sirkal ochoko osuru no nyalo chokore. Ranyisi en ni gintie gimoro ni appropriation in aid. Chien kacha nchi choke matin kabisa. To nyaka ne wach ni pesa duto tete ma sirkal donje agula achiel kae to koke kae osuru ne yudo ka appropriation in aid odhi malo kabisa. Dwe mokalo niche KRA no kelo nwa chik moro chien kacha iluongo ni special table. Yani en mesa moro ma kos ka sirkal KRA paro ni nitiere kaka mibadhi moro nitie kaka iloso ripodi mag VAT ma ok ne kare kata ikelo gimoro ni ng'ano gimoro ne ng'iewo ir ng'ano ng'ama ng'iewo ir no to kimanyo to ok yudi iluongo ni missing trader. Ne gikelo gini ma kata obedo ni ok okelo chik maber to nomiyo e dweche ariyo mokalo gi VAT mane timo marach ne nueng'o mare odhi malo kata malo 35. Mano nyiso ni nitiere reform ka mako keti pesa moko lale kore ka donjo fuke jomoko. Ere kaka inyal ket chik makare mondo mi fuoge gi udin mondo sirkal ochok pesa mang'eny ma ok omedo ushuru nyalore. To mondo mi mano timre 3.3 trillion nyalore to bro dwaro administrative reform kendo bro dwaro ni KRA omi teko mar yudo kaka ginyalo solo osuru ni but nyaka gichoke yo makare ma gitiyo gi information kata weche mag yudo yo marach nikech sani ka KRA dwa nono bank account ni tidwa ni gidhi ir court mondo mi do mondo mi omigi ratiro mondo mi gitim nono. Kamoro yuayo gi kendo miyo weche mag solo osuru bedo matek. Ahinya ne joma ging'eyo ni joge to chal ni badhore ne chula achiel ariyo adek. To nitiere be technology manyasani ma ka gimedo bende tiyogo to gibiro menyo gik mang'eny motenre kata mana kaka wachoko gimiluongo ni rental income. Omiyo nitiere gik moko matindo tindo ma ka girieyo man gi geno ni Commissioner General mar Kenya Revenue Authority ka oluwo yoregi mopogore gi medo ushuru ginyalo yudo 3.3 trillion. Mak mana ni ok en gima yot nyaka luwe gi lokruok e pend chike moko matindo tindo ahinya miluongo ni Tax Procedures Act nyaka lok achiel ariyo adek mondo migi teko moko